En fungruok ne migawo mar thieth e kaunti ma Siaya bang' yudo dos 600 mag yath mar Lenacapavir mageng'o landruok tuo mar Ayaki. Yedhe mibiro chwal e ute thieth apar e kaunti no kane olose sach nyasi mar sidho ayanga yedhego e kar thieth ma Bondo. Direkta mar thieth e kaunti no ma Siaya Laktar Eunice Fwaya nojiwo jopiny mondo obed akich kendo kik gijwang' yore mamoko mag kedo gi Ayaki kod tuoche mamoko mikelo kod terruok, kowacho ni gin kod lek mar duoko chien landruok tuo mar Ayaki e kaunti no. Injectable long-term prevention tools such as Lenacapavir and cabotegravir are important, especially for increasing the choices that clients have, and also improving convenience for clients, because you reduce the need for taking pills every day, and that I think is a big game changer for achieving HIV epidemic. So one gi priority momiyo jok ma yudo yadhni, one gi jok modak gi spouses man gi tuo mar Ayaki. Koro ka idak gi ng'ato kata ka in gi osiep gi ng'ato to en HIV positive to in negative. Koro ka in negative to inyalo yudo yadhni. Wan gi sexual workers mabe nyalo yudo yadhni. To ikona ni wan gi 600 doses mosedonjo Siaya County. Kosechuoyi to inyalo kawo muda mar dweche 6 aito ichuoyi kendo. To yadhni ogeng'o mana tuo mar Ayaki kende. Ok ogeng' tuoche mamoko ma ng'ato nyalo yudo kaka other sexually transmitted infections. Koro ogeng'o mana tuo mar Ayaki kende. To nitie criteria kata nitie assessment mitimoni kapok